Ageno ni rio maber jahera mar Penj Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu iluonga ni ruoth otieno kendo en kamorna mar bedo kod odiechieng wagoye mbaka kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Nange koni kokale nyakalondo mar Ramogi ni wadhi bedo kod twak mane odhiambo ma kawuono kendo amor mokalo ni wendowa osechopo e studio. Abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage, kaito kwaketho kinde mana kaka nange koni cha wadonje twak achiel kachiel. Machiegni Penj Laktar. Erokamano. Nyingi ng'a, in wuod kanye, ilonye weche mage, kaito wadonje twak achiel kachiel kwaketho kinde kata matin. Erokamano kuom rwaka. Nyinga Dennis Ouma Oduor. An wuod Kateg modak Masat Bonde, Ugenya. Sani tatiyo Nairobi e ambulance kata geche mareso ji sama masira otimore. Ambulance kata geche mareso ji. Ambulance ang'o matimorega? Wamula ne mana kanyo matin e ambulance ka seche ma ubiro kama masira nitiere. Ang'o matimore e ambulance? Ambulance en gari ma kawaida. Apani aken kawaida waluongo nadi gi dholuo, makmana ne en gari molos maalum mar reso ji sama gimoro timore ma Apoya. Koro ka ji ohinyore to ambulance en gari manyalo biro, nyalo chiwo thieth kama masira otimore no, nyalo chiwo thieth sama wadhi e osiptal to nigi joma tiyo e ambulance nigi lony mar chiwo jatuoni magi chiwe ni ng'ama chielo mamedo konye. Mano koro makoro in gi lony mar tiyo e ambulance. Kamano. E ambulance koro ka in gi lony mar ang'o, nikech ka samoro ng'ato nyalo dwaro ni samoro ne remo chwer, idwa ni mondo mi waduok chwer mar remo piny, samoro ne ohinyo ng'ute, wadwa ni mondo wamiye neck support mondo mi kik omed hinyore. Koro in ilonye mane? Alonye duto nikech gin gik ma Apoya otimore moko ogo sim, moko ng'iso ni biro. Koro kichopo kama ji ohinyore no, to mora mora, koro puonj mwakale en ni mora mora inyalo loso kata inyalo konyo. To mutami to koro emitere osiptal. Aneno ka e picha ka wantiere kod ambulance, kendo ma e kaka i ambulance toro chalo koso ok en kama kamano e kaka ochalo. Iye ka wan gango aneno ma ochala gik moko ng'eny iye ka. Kuongi wuoth kodwa mana matin mondo iye ka nitie otanda ni nyalo wuok ma kawo jatuo, muket jatuo e kitanda kendo otanda ni nyalo dok. Nitie kaka iriembe modog iye. I ambulance ka nitie oxygen. Inyalo chunga chunga. I ambulance ka nitie oxygen cylinder ma jatuo ni ka muya odok ne chien kata ok oyue maber to koro amede muya gi mask. To i ambulance ka nitie splints manie bags kuondegi ma ka nitie chogo motur to inyalo duoko go chogo no kamoro mobede ka ititueye kanyo mondo samudhi osiptal kik omed hinyre nikech tungni mar safar cha. I ambulance ka nitie yedhe mag emergency mag rem, ka remo medore to nitie yath minyalo chwego ka in gi lony mar chwo yath. Inya chwo yath mondo remo odog piny mondo iyud sa kata muda michopo go e osiptal mondo kik remo tere ahinya. Koro i ambulance ka bende nitie gik minyalo umego ka koyo nitie, ka piny ng'ich inyalo umego to dende loso liet. Koro lietno kla ni blanket mago nitie. I ambulance ka nitie dressing gi bande tiende ni ka remo chwer iumo kama chwer tikonyo remo wuok. To chungo remo wuok no ema kata kete spirit chumbi kete ang'o ma konyo. Chungo remo wuok no ema duong' nikech ka remo no osechung' to chang chakore. Kamano kaka del tiyo. Koro i ambulance ka nitie gik mang'eny ma kosepuonji ting'e kama gintie, ging'eyo mitiyogo kaluwore gi giminwang'e pa. Gichandruok mantiere kar hinyruok. Anno kacha debede ni i ambulance ka bende liet ne bedo controlled. Anno kacha kondik 29, koro kang'eni mana 29 degrees Celsius, koso liet ok obedo controlled. Mana dier, ambulances die mopogore to liet ma iye kanyo bende nyalo konyo. Nikech ka ng'ato ohinyore to koyo cha bende nyalo hinya ahinya. Nikech kuonde ma liet ahinya ka ng'ato ohinyore remo wuok piyo piyo. To liet ni be kobiro ahinya to nyalo duoko gik moko manie dende ka mabed mang'ich thi ma bende kendo hinye. Koro temperature ma iye kanyo nyaka bed regulated. Controlled. Yes. Erokamano nyamor mokalo ni biro mondo mwagoye mbaka kotenre kod chiwo kony ma Apoya. Ipimonwa kacha ni thothne ichako kod ambulance ka ponono ni masira otimore to ubiro kod nyamburko ni ma bende en nyamburko ma ni olose yo makende mondo mi okaw jatuo kitero mondo mi ochwal ne jogo mantiere kod lony mopogore. Adwa nadonje twakwa emergency response. Kowacho ni emergency response. Mano owacho nang'o kata onego beni wakete nade gi dholuo makare? Gi dholuo kanyal ng'e ahinya kaka wanyalo kete mak mana neni gimitimo kapok
kony mar lony ochopo manyiso ni wawach ni idhi e puodho to kidhi ndalo kacha to itong'o tiendi gi kwer daktari onge kanyo osiptal be ni mabor ang'o mibo timo e adhulano kapok ichopo e osiptal mano emergency response ot wang' jo masimo mach pok ochopo ng'at man gi lony pok ochopo in kaka jagweng' ma kawaida an itimo ang'o mano emergency response apari kwa nyalo kete gi dholo makare en chenro mar chiwo duoko kata konyruok ma apoya ne ka ng'ato oyudo hinyruok nikech adieri nyalo yudo hinyruok ma apoya nono to seche mi respond ma ichiwo kony mapiyo piyo cha mano en ang'o momiyo ber ka wabedo kod ng'eyo mana matin e yore mwanyalo chiwo godo resruok ma apoya nono ber ko an gi lony no nikech apoya ok go simu apoya kaka iluonge no ipo apano timore ini itiji moro tipo mana ka simu ywak ni gima kama otimore ini shughuli mari to ipo ka gima kama otimore koro kaka en apoya no ber mondo wabed gi lony no ma wang'eyo gima wanyalo timo kapok joma nigi lony momedre ochopo kata kapok wachopo e osiptal joma gimonego beni bedo kod lony ni nikech ng'eni e anyuola ka wantiere kod ji mopogore opogore to jomoko thoroga wacho ni an mano thothne ok adwa ni mondo mi ang'e nikech samoro sekta mantiere kata yo mantiere ok onego bed ang'eyo gigi kanyalo mana mi ranyisi matin samoro ka ng'ato lok e chiro obiro neno ni ere tiende mondo mi abed kod lony mar chiwo kony ma apoya lony ma ranyisi machielo an jalendo ere tiende mondo mi abed kod lony e chiwo kony kata resruok ma apoya kony mar resruok mar apoya ni dware ni mondo ng'ato bedgo ji duto te nikech ka in e studio ka to gik mung'awo e kor yamo gi nyalo gore piny wacho ni mwang'awo mago wi ma kori remo chwer to koro kionge gi lony mar reso seche mag apoya an itim nang'o mama manie chiro cha osero motiyo go chade ogore piny kata pala mano ng'ado go rech cha ochuoye donge jako bed gi lony no joma nie ndara joma ni kamoro amora joma nie pi en puonj ma ng'ato ka ng'ato romo bedgo ma en puonj ma kaber to ji duto te onego bed ni bedo godo lony mapoya ng'eny hinyruok mapoya ng'eny mokalo wantiere kod mach mapoya wantiere kod masira mag ndara kata masira mag apaya mapoya mana kaka ni wacho cha ng'ato nyalo ng'adore kata nyathi nyalo lwar e pi kata ing'ama ng'ongo inyalo lwar e pi mondo mi iyud tiegruoge gi duto te nikech wacho ni ng'ata ji duto te onego bed kod ng'eyo mondo mi iyud tiegruoge gi duto te nyalo bedo matek kendo nyalo bedo mok yot kata matin mage magin basic kata mage magin important ma ka ng'ato obedo godo e ng'eyo to nyalo bedo maber mokalo nitie magin basic ma ji te romo bedgo abo mi ranyisi nyocha nitie masira moro mar apaya nyocha timore Katito piny Luowa kocha to an naneno pichni e sim ka ji opiel piny joma ohinyore jomoko pod ngima to ji ng'iyo gi ang'iya moro ma basic kabisa en ting'o tik ng'ato kama kiting'o ating'a tike ni makoro ok gud kore tiseyawo yo mar muya to dhi nyime gi yweyo to samo nindo piny to tike ni ogudo kore to yo mar muya cha odire to mano kende nyalo nege ka resruok obiro mapiyo koro basics go nitie kaluwore gi gima otimore wabo mula matin ok wabidhi matut ahinya to mana kaka imulo ting'o tik ng'ato malo mondo mi iyaw yor muya mane en achiel kuom ma basic maber ka ji duto te ong'eyo mane kendo maber ka ji machielo kik iter ng'ato e osiptal to wanyalo luwo kama nendo hinyre kwa neno remo moton twe kama remo wuokie cha ma remo chung' kichak wuoth idhi e osiptal nikech seche moko ineno ka ng'ato hinyre to kete e pikipiki to ji ringo kode dhi osiptal to remo pong'o kom pikipiki kata ka en taxi remo pong'o dier od mtoka manyiso ni sama wachopo e osiptal cha to remo orumo e dende koro watemo lakini wadok chien koro tweyo kama remo wuokie no ma remo chung' koro kichak dhi e osiptal mano be basic moro kwawuoyo wach mach ng'ama owang' sama wang' cha korwako gik moko kaka magagi rwako sawo rwako pete kama to gol gigo piyo piyo nikech odwa chako kuot to kisegolo gigo to koro ola pi tekne en pi mang'ich ola pi nyaka dakika 10 ka dakika 10 norumo to tiende ni pigno dwa dwoko rem piny to kod kuot moro maler ka itere e osiptal ng'eni moko bo wacho ni olie tong' manum
ole mogo forest ji ang'o mago duto ok bi konyo nikech kawacho gi dho kisungu inyalo introduce infection. Koro in uma te itere osiptal. To mano be en basic kaluwore gi gima timore. Ka en ng'ama ogole pi to pod ongima to piele piny ataro to wiye ni kanyalre to wiye ni obedie piny moloyo dende. Luthre piny matin. Koluthre piny matin kaeto iloke konchiel. Koro pi kawuok i dende to pi nyalo wuok gi dhoge ni speed ma dende gole pi kik ichun pi wuok. Nikech sama ichuno pi wuok cha tinyalo hinye. Koro basics gi luwore gi gima timore. Wamulo mach kaponono ni mach owang'o ng'ato kik ipore mogo kata lowo miwacho niya ni mondo mi seche mitimo mano ibo keto kanyo yudo infection. To inyalo golo gik ma orido dende kaka sa bangles kod gik manyalo rido dende nikech seche ma ng'ato wang' thuolo ni malo ni dende dhi kuot. Koro mondo mi wageng' hinyruok seche ma kuot gi to wagol gigi tiyo law lipi mang'ich. Watiere ka kod cases moko mag hinyruok ma apoya kuom ranyisi nyathi ni kago nyuka to kani kage nyuka to nyuka wiye kata nyuka odonje lokro mar muya. First aid kata kony chenro mar chiwo duoko ma apoya. Nyathi ka chiemo kata imiye nyuka to koro chako fuolo nikech gima nong'isi ni gimoro donje dande moko winjre en fuolo. Tiende ni dende activate fuolo ni naturally. Otem golo gicha. Makmana ni seche moko inwang' ka gicha omoko makato fuol. Au samoro odeye makata fuolo no konyal kata ywak konyal. Koro ipuonjwa ni iloke koumre. Ka en nyathi matin to nyalo romi lweti kama. Koro ing'e kaka mantie chok ariyo gi. Yemi goyo gi lweti kopamre kama. Kik igo ngum. Jomoko go ngum. Igo gi lweti koyawre kama. Tipamo di bich. Koro mo di bich kapok owuok. Ing'e ni igoyo matek to ing'iyo ka gino owuok. To kapok owuok tiloke kendo. Koro rango malo. Ka wang'e orango malo kama to lweti ariyo. Mani wuoyo kuom nyathi ma pok ochopo higa achiel. Ok mikago nyuka to samoro nindo dhoth kata samoro nindo tugo gimoro to donji dande. To idier dho chunye ka lith lweti ariyo. Yemidiyo di bich. Waluongo ni chest thrust. To kotamre tiloko. Koro mano emiyo alternate. Iloko pamo ng'echa di bich to kod diyo dho chunye ka gi lith lweti ariyo di bich. Nyaka wuok. Kotamre wuok to koro inyalo dhi nyime gi timo process no kidhi manyo chieth. Idhi ka laktar kata ka ng'at man go gi lony mokalo. Watiere ga kod gik ma un kaka jolony e weche mag chiwo kony ma apoya nono uluongo ni action points. That's right. Action points. Kwanyalo kete kata kwanyalo loke gi dholuo mayot mondo mi oganda wa uwinji. Wanyalo wache nang'o kata kinyalo pimonwa ga pimo. Anyalo kwano gi nikech ong'iyo kwano gi kisungu. To koro sani wadwa nwuo gi jite. Gi dholuo. Action point gin abich. Mokwongo en ng'iyo ka. An gi lony manyalo konyo sa dwaro mondo ji. Koro penjo go kinyalo duoko to konyi mondo idonji siro timre no ama idog chien. Nikech ka en mach to mach osako ot mosasre. Min nyathini bedo rwakruok manyalo konyi idonji mach miwuog. Tiende ni kanyo kidonji majno be ikwani. Koro sami ng'iyo ni masira ni otimre nade. Penjo go kipenjri to biro konyi mondo ibe kik idonji i masira. Nitie ji mosedhi konyo kama masira otimre to giduogo ka gibe gihinyre. Manyiso ni action plan gi ne ok ging'iyo. Koro mano mokwongo rango aluora mar masira. Kuma masira otimore. Onyalo bedo mar mach, onyalo bedo masira mar nyamburko kaka mane otimore dala wakatito, onyalo bedo masira kata mar pi, onyalo bedo masira mopogore opogore. Point number 1, rang aluora ni chal nade. Kapo nono ni okikori makare to kik idonji. Afadhali idog chien to ikwa kony kigo sim kikonyo idwaro go ji mamoko. Mar ariyo koro mokwongo gi kisungu waluongo ni assessing the situation. To mar ariyo waluongo ni make the area safe. Loso kama masira otimre cha. Namba 2 ni make the area safe. Geng'o joma nende ok ni masira cha kik donjie. Nikech kata nyocha mach moro nyocha ni Embakasi.
to nitie jomoko mane ok nie mach mokwongo to nikech giringo gibiro konyo jowetegi gidok thurugi ka giwang' nikech ok ging'iyo ni majni nyal samoro ng'ato area nokomedo bed safe noko geng' ji koro sano nyaki in kaka ng'ato mochopo kacha mokwongo ka en gima ok nyal res abomi ranyisi mar wache mag stima madongo dongo moko mag frame ka machako goyo ng'ato to majno nyalo dum nyaka mita 18 koro kidonjo i mita 18 no tibe majno wang'i koro tiji maduong' afadhali wawit ng'at achiel kar mondo wawit ji 5 manindo korango masira man kuomgi koro geng' ji mano making the area safe to mita gi ng'ato biro ng'e nade ni onego bed koro pima gi wang'i nikech ok inyal onge samani ywago fut miwachni to sama igeng'o ji no kaka ranyisi moro mar ndara inyalo kata keto boke i ndara koro in kiriembo tichopi kona kamoro tineno boke i ndara pachi nyaka ng'isi ni oboke ni nitie gimowacho ni gimoro ni kona kacha tiduoko speed ni chien mano ranyisi mar keto alwora mondo obed safe ineno apani maka yariyogo namba achiel en ni ing'iyane ni talwora mar masira chal nade kik imuomri amuoma jahera mar chenro mar penj laktar kik imuomri amuoma nyaka Ramogi Ajwang' ichopi ting'i ni masirani notimore sa adi pod odhi nyime kata ka en mach pod okakni kata kapo nono ni en mtoka manogoji piny maliel pod oliel kaeto kiseneno kapo nono ni okikori maber kik imuomrie. Namba 2 owacho kacha ni make the area safe tiende niya inyalo chopo kanyo to temie mondo migeng' jomoko kik chak muomre mondo mi masira mamoko kik chak timre. Yiena mondo mi wakaw yweyo ka waduogo kidieny mar 2 nowacho ni gin 5 to osekwano 2 kwaduogo to wang'iyo 3 modong' gin magi to seche mama timore tageno ni in bende ipuonjori nikech wadwa ni mondo wapuonjre mang'eny omiyo kik isud kata matin. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, Apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83 83. Mondo yud wen ni kaka skiza ton mari dial *811 *341 hash. Ramogi TV odd wasani duto. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Yako cha. Timondo isori. Wayudo ng'eyo tonge. Ipani akitema wengi donje matusi na ukweli donge.
sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Adwani karuji adeko mondo luwa. Kanye? E CBI office. No, nikechango. Mondo atim nonro to wakaw fingerprint. Wano kwago e bunde. Wan mobonge gimoro amora kae. Bang' ka polis osetimo nonro te. Action points kanyo mane wantiere. Point number 1 no wacho kata ni ng'iyane ni taluora mar masira chal nade. Kineno ka pod okakni ma inowuono kiikori makare mar chopo kanyo to kik item nikech ponono ndio kitana to in bende nyalo wuok kanyo kaka jago no moyudo hinyruok e masira no. Action plan number 2 no wacho kata ni nyaki ng'i kaka iketo kanyo mondo mi obed safe, mondo mi jogo mabiro kata in mantiere kanyo no kik yud hinyruok. Ne wachiwo ranyisi kuom mano kata wadhie number 3, number 4 kod number 5. Kuom ranyisi dwani mondo iket kanyo obed ma safe, tinyalo geng'o ji kik sud ahinya kama masira timre, kata keto oboke e ndara, masira ni mbele, kata geng'o toll kaka police timo gitweyo yellow line. Ni accident, scene of crime, do not enter. Kik idonj kama masira timre no. Koro ji kata joma dwa ng'iyo ging'iyo gi chien kama safe, distance ma safe. Koro mar adek en emergency, give emergency aid. Kuro chiwo actual first aid. Kanyo koro iseng'iyo kanyo en safe, isegeng'o ji, koro inyalo donjo mondo ine ni ng'ani ohinyre kanye. Chogo e motur, koro waduok chogo ni kamoro obedie, wadwar kata ka en katon kata bao moro mopamre, to thenogo to watweyo. Ka en kama remo wuok to waketo otamba kata handkerchief, inyalo yudo fuko ng'ato, kata nengni mayom, ikawo tibao kacha titweyo mondo remo chung. Ka remo osechung' kore kuchako safari madhi hospital. Koro mano emergency aid, mano action plan number 3. Mar 4 en getting help kata yudo kony. Kanyo sama koro isetweyo ng'ani koro kuchwercha, yaka koro iluongo ambulance. Iluongo gari moyiedhi manyalo tere e gachwa mane waneno cha. Koro gari cha kobiro to joka be biro gi lony moro. Gibiro take over kuomi. Kin jalony to ginyalo kata kawi mondo idhi kodgi kikonyogi. To ka ok in jalony kata in gi lony man piny to koro hand over, imiyo gi jatuoni. Wachani gini ng'ane wahinyre kama simbe bag mane en go ergo, owadgi bede ergo nende gin go. Ene mohinyre to owadgi to ngima. Koro owadgi no bo miyo gi history to bro luongo jomoko to konyo. To kata ka en ng'ama chutho onge ng'at mong'eye, ichiwe kuom polisi. Wachani polisi eman ka to polisi emosekawo details mage. Koro ichiwe. Mano action plan mar adek en dwaro kony. Emomiyo kata wapuonjo ji ni isimbi kanyo, ang'e ni in gi contacts mang'eny kabisa. To nitie contacts moko mar nera ni moro mapok iwuoyogo kata higni 3 oserumo. To oromo iruch namba no, iket namba ambulance kanyo. Nikech namba ambulance ni kata ka ok in iwuon emidwaro, inyalo miyo kata ng'ato ni ng'ano hinyre, kauru namba ni ugo, ambulance bro biro. En namba ma ng'ato romo bedie. Kendo bo mi ranyisi. Ibo miyo waranyisi kachiel kod namba mar ambulance. Dere moro ne wantiere kod twaka to ne wawinjo ni onego bed ni ng'ato bedo kod namba ma inyalo kete yo machuok ni ICE. In case of emergency, kwa kete yo machuok en ICE. Koro kapo nono ni ionge kod ICE namba ni to be e simbi to namba mar watni kusunyalo bedo namba mar hospital mantiere machiegni kodi. Duto nyalo konyo luore gi hinyruok motimre. Ka en hinyruok ma ok dwarre mondo odhi e hospital, kata inyalo chiedhe to dok dala, to watne nyalo konyo mang'eny. To ka en ng'at ma nyaka dhi e hospital mapiele, to namba mar ambulance. To seche moko bende en wach ma dware investigation ma police nyaka donje, nyaka bed gi namba mar police. Ka en wach mar mach, nyaka bed gi namba mar joma simo mach. Koro luore nembni gi te nyaka wabed go.
ambulance wasebedo go gi chandruok nikech iyudo ni samoro kata kor gweng' samoro apaya rach adwa ni mondo mi aluong ambulance samoro ambulance iwacho ni onge kod mafuta e iye samoro bende igoyo to simu nyalo ywaka to ok kaw adiere mane mabro bedo godo ni nembni gi nembni ma bro dhi through kata kogogi to ibro kaw gi makon chopi seche mowinjore chandruok to nitiere mak mana ni jomodak e bombe madongo wacho ni Mombasa, Kisumo, Nairobi ambulances nitie mang'eny inyalo goyo tiyudo moko dak e gweng' kaka Thuo Ugenya mwalo kitambo ambulance ukwala kata yaya bur to sa ng'adre mang'eny to ng'at mohinyore dipo ni onge kata muda mar budho kapok oneno daktari koro mano bedo chandruok mak mana ni gima ng'eyo en ni nembni gi tiyo kata 99 mane ji wacho cha bende tiyo en mana ni ji no misuse makoro kata igoyo to joma ni control center paro ni en ng'at matimo yuma emomiyo tinde ok giti ji neno kama ok giti lakini gitiyo watem goyo unyane kibro kaw koso giwacho ni wamilore kaya namba beach aftermath ni mane ajali otim ka biro jario ta ana ki ajali otimre kikne kata sign ajali otimre pro bende seremo ango kiti ne wakete ndara kaga chomo ko oboka maka duto golo mane aftermath to aftermath ni bende nyalo konyo yo machal kama chiemoro na dhi ajali moro to ya ora kucha koro wan wachunga tingre waridre kwanyo badni idwaro wongo koro after ko tijno kabichi nikech nyalo kata nindo bugri nikech gik mine nikech ana wona seriambo ambulance ko megni 13 to tijano asewito ji 6 ma arwake ambulance ka giyweyo tachopo hospital ko giywe kendo koro gimitimo daktari ndiko ni idhi police station giendos ka idhi mochari sigende nigo moko nitie ma ipacha machal ni otimre nyoro to ne gitegimre higni mang'eny mokalo koro mago aftermath idil nade gi the psychological part ni gimi neno cha be o affecti nikech kata joma dago e oda jaoda gi nyithinda chon na pimo ni giga kaka nenda riyo nenda tingo ngama kama nenda wadhi ajali kama manwanga anwanga ka sindi nigo affect gi molo kata an ba weyo kura deal mana kod gi awon to gima chando waga kendo ino ni joma chuo wuoyo ahinya gi kia joma mine to nyalo wuoyo to ai chunye koro samikano ga gigi chunye ni to nyalo mi chandruok koro wapuonjo ga ni aftermath ni wuoyi gima ne neno cha di ng'eny minyalo mondo ai chunyi obed mbaka ma kawaida kik bed ni linga ng'ane inade na an kare to karantie paro ma oparo gima nindo neno cha kama nende gidhi ajali cha ema ni pache unu neno ko link kamro to kupenje bwana ang'ama timre onge wach joma chuo ni gi tabia bilano to yena wamake koro puonjo ni giwuo yena wamake makakanyo kangi ni odwa chako puonjo giwuoyo nang'o godiechieng' ma kawuono nikech ne joma chuo kuo mang'eny koro kangi ni obo chako puonjo giwuoyo nang'o kaito seche ma iwacho ni ka beto nigo bedni ka ng'ato chopo kanyo kata seche ariyo to kama masira osetimore to konego fweny ni masira moro notimore ponono ni ng'ato nobiro kanyo to neno dalili ni masira notimore kanyo nokobedo clear maber en chandruok mane mar paro kata mar obuogo monyalo bedo godo ane jagono mana moromo go aroma hapa ni wamake ama kanyo ka waduogo to wadhi nyime gi kar kanyo omiyo kaka in jahera mar chenro ni iwinjo kama chopeni weche mag gomba ka weche mag wuoyo to ponono ni iyudo chandruok kata in owuon nitiere kaka ikwanyo ng'ato mitere hospital ere gima onego beni timo kata ere kaka onego beni deal godo mondo mikiko moke pachi kidieny mar adek dhi bedo mari kikisudi
Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim, and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Wan mana jomohero goyo thum. Wan ne wi sigendni mayudore e thum. I am going to party. Kitafuta buda jo hauni. Kodwa mondo iwinj thum malie. Wako vipi kwa pate? Na mambo tulisema ni mangape? Gimiel mamiyo chuny goyo. Ene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap. Donge kwacho golo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu juu kolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod jota Chenro, Lin Ramogi, kod DJ Kolo, Thum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangweno Tieno. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne oganda se penjo ne okimo tomotenindo ayugi igni osekalo mai to kama sigani aga kelo chenro manyien mar gin kanye chakore tichangwen de kono kinai crashers so gin crashers marego kidi mar gold ilongo gene ball mills baby eneo hospital Aruna sarap ali sarap sani sarap jitige sani poko chung malo. But I'm not going away. Addis Ababa, as Sergi said, is only 2 hours away from Nairobi. Ogai mar Azimio Raila Odinga oyango ni ok obi jwang'o weche mag piny Kenya kata kapono yiere kaka jakom mar duol mar riwruok pinje Afrika. Happy and delighted that we have signed an MOU here with RVP to come and establish a ginnery here in Homa Bay, because currently our farmers are taking their cotton all the way to Salawa in Baringo. Kaunti ma Homa Bay oketo kokgi ogirimiti 9 mag dongruok e sekta mopogore opogore. Ok report mar adier. Ok onyis gima nitiere ground. Contractors mang'eny pok ochul. Jotije mag orak e kaunti ma Migori ywago gope gi buora ma pok ochul kata bed ni lipot janon buge to pako kaunti no kuom timo maber e chulo gope.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni gima en mwandu. Kawuono wang'iyo chiwo konya e seche ma masira otimore mapoya, wadendo kata ni emergency response. Watere kod jalonywa e studio kendo kidieny ni en ga mari po nono nitiere kod penjo mora mora ma esa. Inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS, namba mar SMS nitiere TV mari, kaachiel kod line dwa mar simu bende waseketo kanyo. Inyalo yudwa kokalo Facebook page en Ramogi TV #penj laktar aftermath mano ken masira timore kango mo mikone go beno ngeni masira no timore. Nitie jomoko ma gino nyalo chande. Nitie jomoko ma koneno remo to koro kata kochopo kamodake to jipenj ang' motimi buoge nikech oneno remo kendo ng'ise ni mara koro mano miyo watemo moko mane ok ni ajali kik hinyre. Mar ariyo en ni ajali koluore ajali moro inya imagine kaka ji nyalo hinyre kata jomo biro reso ka bende biro hinyre. Koro wawacho ga gimoro kama chal mar ok ler ahinya lakini adhi wache ni clear this scene, gol ajali ni piyo piyo mondo we nafas mar ajali ma next. Uwacho ga kamano. Tiende niya tim piyo piyo mondo ajali moro kane pango timore kanyo to yud nafas. Nikech tiende ni ajali koluore moro to koro wabo yudo lal mang'eny, joma nendo biro reso ka jomo hinyore ka hinyore mang'eny. Yiena mondo mi akaw simu moro mondi koka wadhi nyime. Olal na teme mondo mi penji nikech penjo eng'eyo samoro intiere e chiro iloko iseneno masira moro, isebedo ka ine puodho iseneno masira moro, kamitie iseneno masira, idil go nang'o? Penjo mora mora kawuono arwako kendo arwako mathoth mokalo. Niwe thuolo ne masira machielo. Koro we thuolo mondo masira machielo kane pango timore kanyo to yud thuolo. Mano to nego loki. Ne wayudo kiwacho kamano. Wano be wayudo giki ka. Koro wapuonjre apoya to wabe walando ni ji mondo obed motang'. To golo gika kacha konyo. Okine kata polis wakwayo mondo kata geche moyudo ajali. Wakwayo polis mondo gol gika kacha mapiyo. Kech ng'ato biro to wacho gari ni olokore matiende morango mapolo. To ji otho. To kako ng'ise kese ni ji otho ka ji 20. Buoge molo kata joma ne ni ajali. Nitie jok moko ma chunygi yot. Koro mano be watemo geng'o. To nitie gima chielo mane wiya yiena mondo mi akaw simb Tony. Erokamano. Tony, hello. Yes, hello. Machiegni penj laktar. Hello, iwinja? Wawinji. Okay, napenjo niya. Accident kotimore ga. To seche moko nitie ga ma ji wito ga gigegi, simbe, wallet, nyaka IDs, Koro awanda ga ni to bende gi collect ga items go ma koro nyalo konyo hospital kata ne jok mane mochari for identification. Iwinjo? Wawinji maler mokalo. Ere kaka gik moko nyalo bedo collected kata nyalo choki ma gibed safe? Ng'ato dhi e hospital to yudo kaka onyalo yudo gige ne mapiyo piyo. Chandruok maduong' ma wan go en ni sama ajali otimore ji biro mang'eny. To kar joma biro gi nitie moko ma biro kawo advantage. Ma en odwa mana ng'iyo sim moro lwar kamoro to kawo lalgo. Wallet ne nigi pesa. Anaseting'o nyaka ng'ato e ndara kawuondore ni manya minwa. Mwachopo nyaka e osiptal. To sama koro watero jatuo iye kwaduogo to bag mane mar nyamin gi cha olalgo. Koro kanyo watemo ga mondo polis obede mondo konywa gi yorno. Nikech wan to tijwa mana jatuo cha. Nikech seche go wanya ng'iyo kama simu nitie. Wan wang'iyo ni chogo moturne oduoke remo machwerni wachunge. Ng'ani yweyo ne ok oywe. Wakonye mochako yweyo. Mano e gima ringe pachwa. Koro wuoche ne mano wuok cha. Mondo mi akawie simu machielo kapok olalna. Erokamano. Penj laktar, hello? Hello? Machiegni penj laktar? Jagora gol wudwang' neno ka nyamkago. Wawinji machiegni. Apenjo niya. Samoro gik kama jali oyo otimore. To ionge lony. Samoro nitie ng'ama gine remo wuok mang'eny kuom ng'ato to ionge lony mar chungo remo. To ere kaka idwa konye nikech samoro en ng'ama owinjo bed ni ichungo ne remo to ionge lony mar geng'o kaka inyalo chungo remo. Koro idwa konyo nang'o ka? Erokamano ahinya. Apani mano penjo makare mokalo. Ionge lony, masira timore. In bende ineno ni remo chwer mang'eny. Tigombo mondo mi kony. Itimo nang'o? Ranyisi mayot kabisa ma nyalo pimo en ni
ng'ato kidi owiti mogo wi ng'ato koro remo pong'o wang'e remo pong'e sade ng'ise no dia kacha gi lwete mano biro konyo ok bi chungo remo chuth to biro duoko chien dio gi lwete no oromo biro duoko chien koro kata ene bade ng'ise ni mak ka bwana ta idi dwaro temperature moko tiketo ka ng'ise ni mak wadhi osiptal biro duoko chien ok obi wito remo machal gi kano weyo kama koro mano kata pani point moro bende mane ileronwa ni inomo nyaka ibed safe ok inyal dhi adhiya tichako mulo ng'ato gi remo ato ionge kod protective gear ionge gi gloves nyalo kelo chandruok nikech nitie infections manyalo kale remo koro ibe ni idhi konyo kaka ne wawacha ni nyalo donje masira tidok dala gi masira molo kane ok idhi konyo koro nyaka ibe i protect makoro kata sami ng'ise no de owuon ni mani ng'e ni resri tibe obe irese koro ng'ise no dia yena kawe simu machielo halo penj laktar halo machiegni penj laktar iwuoyo gi Anji machiegni apenjo ni kamoro ne nitie miyo moro mane dwa konyore to mtoka ni osebiro ka mar mondo mi okonye yie ka bet na lony manyalo konyo mine gi nikech nitie moro manotimre mamiyo olalo gi kod nyathine ni pole sana kar konyruok mar mine nagomba ngoma ni ng'ato mule kanyo nikech ini sauche manga mamiyo chiwo ngima to en bende ngima ni nitiere andaki adier koro ni penjo mokwongo kacha ni lony wani ochopo kanye nyaka konyo mine no be opuonjwa koro miyo ni sama dwa konyore ni to wachopo to nitie lony mong'iswago kaka inyalo konye yiena ka usimbo Jacqueline kaiti tudgi kanyakla Jacqueline halo penj laktar halo ne dimo imore uru imore machiegni apenjo daktari ne ya gimoro daktari gatimo nyithindo matindo iyudo ka nyathino to kidho be iyudo ka wacho gi nyime gi e dhoge mano inyalo konyo nyithindo gi time iyudo ka otimo ang'o iyudo ka nyathi matin iyudo ka wacho mchaki wuok gi e nyime e dhoge erokamano ahinya mano bende dwaro emergency hapa ni wachak kod kar masira mar Apoya cha kar ng'ama miyo makonyore ng'ama miyo manyuol kaito watud kod ka ponono ni nyathi ma ohaso koro miyo makonyore cha ka nyathi osechako wuok to koro udhi uwuothi nyaka ugol nyathi mokwongo nikech onya hinyore nyathi be nya hinyore koro kichopo to yudo ka dipo ne gari oleo to uchopo to yudo ka nyathi osechako wuok to koro nyaka koro ukonye koro kacha privacy mar mama cha mong'iyo ler kama udwa kete cha mondo kik ohinyre nyathi be kik hinyre koro udhi osiptal pod udhi adhi osiptal nikech nitie sindan moro mopim tuo nyathini nitie pim moro mopime daktari be nyaka ng'iye to be ongima gima wuok mar ariyo biro cha be nyaka ng'i nitie part moro modong' nikech kodong' to bo kelo infection koro daktari dhi ng'iyo gi cha be wuok te to koko wuok te to koro nyaka kony mamano koro kata konyore e ot nyaka pod udhi osiptal kata konyore e yo muromo gi gari nyaka utere osiptal documentation be itimo mana e osiptal ka nyathi chieng' moro dwa dhi loka to iwacho ni min gi noko kaone kata birth certificate to en chandruok maduong' kata odwa dhi e skul kata odwa dhi e skul sani kaka system chalo koro mago nyaka udhi osiptal koro nyathi ma ne chiemo to dipo no ojier thurwa ugenya wawacho no ojier to kojier no to chiemo nyalo dok malo koro gima timore en ni dipo no pidhe omiye chiemo mang'eny mokalo kiwango mare nikech nitie mine moko machuna nyathi ng'ane madho nyuka kikombe marom kama marani mbasne nyaka be madh kikombe marom kama to nyithindo ok chal koro mano be machielo koro be Lin kati bitude kod mar nyathi ma ichuno gi madho nyuka jaga Lin halo penj laktar nyathi kedwar piny samoro lwar kata gi wiye dong nyaka ibuogi koro kinde mano to koro ikonyo nang' to kikwayo nyaka osiptal erokamano ahinya Lin koro nyathini kosechiemo to romo ikete e goki tipamo ng'eye mos kama
pamo toke ugenyo waluongo ni toke koro ipamo toke ni tiende ni chiemo cha sama nodonjo e iye ne donjo gi muya moro koro sama chiemo no se settle e iye to muya cha kudore to muya no dwa wuok emomiyo seche moko muya no koro wuok kendo gi chiemo moko to nikech owuok gi force tineno ka chiemo wuok nyaka e ume koro romo pidhe tipamo toke to muya cha wuok gi mos but kowuok mineno kofuolo machal ni moro donjo e ume moro donjo nyaka e lungs mofuolo mok chung to koro many thieth mondo kik ibed kode ot to medo hinyore koro many thieth ka en gima ineno ka ok kawaida to koro nyathi mogore piny ni gi wiye make kanya ka wi simba mogik. Halo Penj Laktar? Halo Penj Laktar? Machiegni wawinji? Abi maber ni kan nango dola. Machiegni. An moroni. Apenjo niya. Ka ambulance wuok for emergency maybe nitie mama moro ma dwa dhi liver. Koro obiemo mama mondo oter hospital. To before chope ka ni mondo kaw mama to chopo accident scene. Ere kaka ikonyo mae? Odhi kude be kucho koso dhi konyo koda jali. Erokamano ahinya. Erokamano. No, ne ok awinjo maber. Abro nuonigo kata kamano watiek kod nyathi manogore piny gi wiye cha kaeto wadonjo e weche mag nyathi mar chiemo ni wasewatieko ni igo toke. Ipame mos kang'eyo. Nyathi kogore piny kata ng'ama duong' kogore piny. Wawacho ga ni ng'ato kogore piny bor moloyo borne didek. To tiende ni oyudo hinyruok mokalo kaka owinjore. En hinyruok mar nyaka tere osiptal. Kogore piny bor moloyo borne nyadidek. Koro nyathi kogore piny kowuok e kom kata owuok e kitanda to ken kitanda man mabor man malo to onge chandruok moro mang'eny ahinya. Ineno ni min gi bobedo gi wasiwasi nikech sano en gi lit kendo ywak be nitie. Kuot be dipo ni kacho kuot kata gimoro ng'ado remo wuok. But wan kaka wang'eyo en ni nyathino bo chango. But kogore piny kama bor molo borne didek to koro wang'en hinyruok ni kacha mokalo mwaneno sani. Koro nyaka watere osiptal mondo timne pim moko wang'eni nitie kama nohinyre ka kon wang'ne onge gima ohinyre malich to be idwoka dala but ka nitie kama ohinyre to koro ichako ni thieth koro kogore piny no omed ng'iye koneno ka kacha kuot cha ok dog chien ywak ni be ok dog chien chiemo be ok ochiem ing'e ni hinyruok okalo oter osiptal daktari koro dhi ng'iye. Simu mamoroni ni ne wacho ni ambulance owuok samoro owuok Kisumu kata owuok Katito odhi mondo mi okaw ng'ato kata Sondo to e kore odhi kawo miyo makonyore kata Sondo to e kore ka oyudo masira mar apaya koro odwa pogore nang'o mondo mi oring macha oresi to ma bende mondo mi oresi kositimo ga nang'o e kesa ina niseluongo kony nite Sondo to gimoro chako timore kaka yudo moro koro cases bilago mago waseromogo. Gima temore kanyo en ni ng'at manogonu sim Sondu cha nyaka pimnu ni hali chal nade nikech sama nitie system migogo sim mar ambulance koro pimonu to sama ogo sim cha be upenje en ng'ama rom nade en gi bor marom nade en gi kilo marom nade ohinyore kanye relatives nitie ka en giru kora police osechopo koro hali chal nade koro un gi picha makucha to uromogoni be ung'iyo pichani koro style achiel munya dilgo en ni ukal udhi kama ne udhi mokwongo cha kaluwore mondo activate ambulance moro mondo biema to kama cha ber nyalo rito to activate ambulance moro dhi kucha udil gima koro luwore gi kaka ambulance kaka case cha tiene ni tudruok pod yor tudruok oyaw mondo mi uyud picha maler gima timore koma chielo cha ni wacho no kachil mantiere kod numbers monego beni wabedo godo kaka namba mar ambulance namba mar police kachil kod namba mag siptande mantiere machiegni kodwa mulna nembni mag ambulance mondo mi oganda wa ondik nembni gi piny kachil kod nembni mipani ber ka wabedo godo kata kamano nyaka gato bed kod namba ne mar ng'ate moro mar emergency magwade bende sawa mane wawacho cha ni mar ambulance manie pacha ginariyo St John ambulance gi Kenya Red Cross mago masetiyogo ding'eny koro Kenya Red Cross inya goyo 0700 395 395 070 395 395 mar St John ambulance inya goyo 0721 225 285 071 225 285 mago kato bere ni St John's ntiere kamora mora
Red Cross nitiere kamoro amora. To koro kata kiromo gi ambulance mar osiptal kata ma private, nembni ogore kore kanyo. Kaw namba no ikete sim. Nikech ikia chieng' mane dware. Kaw namba mane kore ambulance no ikete simbi. Amor mokalo mar bedo kod odiochieng' ma kawuono chenro mar penj laktar. Wach mogik minyalo weyowa godo. Wach mogik wach mogik. Weche mogik gin ariyo. Achiel, amor ahinya ni counties wa temo mondo gimed pek e wach mar thieth mag county. Counties oseng'iewo ambulances. Gima koro wakwayo en ni joma tiyo ambulance go gibed gi joma olony. Mondo kik ikaw ka owadu e matatu ting'ise ni bwana bi riemb ambulance. To mage joma chando ga ji e ndara ka. Koro ka gin joma olony mano sawa. Mar ariyo, sami winjo ambulance ng'eyi. Kik ipenjri ni jogi oketa ambulance nikech jam nitie. Dipo nitie kama gidhiye ama giting'o ng'ato. Ok awach ni nitie joma njore e ambulance ka. Mano nitie. But ini yawa yo. Be kamane kaka seria wacho. Yaw yo mondo siren no dhi. Siren mar police, siren mar ambulance, gi siren mar fire engine. Seria wacho ni oromi yaw nigi yo. Maka ok yaw nigi yo kan tie evidence titeri ateri court. Koro yaw nigi yo gidhi mondo kony ng'at mane ikonyo cha. Apani mage gik manya wacho. Erokamano makende. Kata ka pok odonjo mondo miwa weche manyien e machuok. Bende en ga adier ni seche ma ambulance dhi kawo ng'ato to ikete mondo mi oyuagi to ponono no yudo ka ng'ato osewito ngimane to koro duogo koling gi ringruok koso. Nikech koro onge ng'wech kendo. Samwa dhi cha wan gi geno ni wadhi yude kongima watere e osiptal. To ka ngima ne oselal, kwa yudo ka en piny to be ok wakete ambulance. Ambulance ok tin ng'ama otho. Mana joma otho kane waneyo wadhi. To kwa yudo ka ngima ne oselal, koro mano tij police. Koro siren no isimo. Koro sime manyiso ni koro waonge gi emergency. Erokamano mang'eny, erokamano mathoth. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi mondo mi imed lero mathoth kata mondo mi itiegi gi kaka women groups nikech ng'eni mago bende group aina go dwaro ga mondo mi ong'e gi inyalo kata joma rito nyithindo e udi, nyiri matiyo nwa e udi ka. Namba na wuon en 0721 42 97 42. Nono abiriyo, ariyo achiel, 42, 97, 42. Apana temo dholuo. Mane namba na. Koro kata kanisni wapuonjo joma nigi nyiri makonyo gi udi ka, masirni mayudo nyithindo. In sami dhi e tich, dongi we nyathini cha gi nyako manie ot cha. Nyako no nyaka bed gi lony. Nyako bed trained. Yako mondo kony. Amor mokalo kendo ageno ni odiochieng' machielo kwa luogi tibo bire penj laktar. Erokamano nyakoro abong'eyo masirni mopogore to wadhi matut kaka onego bed ni watimo. Correct. Penj laktar kokalo Ramogi TV. Bende puonjori gi chenro makawuono. Anapuonjora mang'eny mokalo. Wach maduong' ni bed gi numbers makaponono ni omuomi tinyalo go, tinyalo yud kaka inyalo konyi. Kaw namba mar jo ambulance. Kaito bed namba kod namba mar ng'at achiel maluongo ni ICE in case of emergency. Makodhi matek, tibro ng'isi simbi tiyudo ICE tigochone ng'ano to biro mapiyo piyo. Iluonga ni Ruth Otieno. Nyaka kendo odiochieng' machielo oriti masani ngima en mwandu.